kata nen mana seche moko maundu moro mane timo to kuom hawi marach oyudore kanyo ma Embu negi. Mokwongo we monde akaw thuolo ni mondo aor ote mag mos ne ode, anyuola mare, osiepene kod riwruok mar okinde te e Kenya. Joyce, nek mar okil Chalo Mbobu kaluwore gi gik musefwambo kendo musekeyonwa te nyaka nye gini timre nyaka kawuono, nyiso ni jonek gi adier gin joma nye manye manyowuok oluwe aluwa kong'e ni gidhi chiele magina kendo ok odhi tundo e kar jot mare. Gima koro nego obila non en ni jogi ng'ama nyooro be obila bro yudo kinda achiel gaparo obila ok be yudo. Ang'o miwacho ni obila ok be yudo? Nikech ji oseneg kama ng'eny pimna moseyudi kata ng'ondo were yande othoka. Nomak nyithindo moko kaniyo gineme gine apiko, gineme gigo bunde. Nitiere ga joma orogi. Kidwa tieko gini tidhi ichako e tie wach. Tie wach en ni ng'awa manoorogi. To wang' koseter ji ariyo adek e court to seyud postmortem bero midhi tim mara yanga ni tikoni gini nyokadhe e chunye to wuok e ite. To kinyi lemo ne tiike. Dweche ariyo adek wachno oserumo. Emomiyo awacho ni nok mar arita nitie. Sabendo chopo sani mar piny owacho wuok e lela mondo wach ni to jo apiko gi gin ng'a gini. Iluongo ni regulation of a sector gi dho wagunda. Nekech jo apiko giminyalo ng'e kuom gi Joyce en mana ni gin gi sako e stage ka stage ni mae jakom, mae jakeno, mae jagoro. Gitieko gi kanyo. Code of conduct moro minyalo wach niya mondo ibed jalno moyangi makoro nyalo riembo apiko onego bedie. Onego wach ni kidhi e Kilimani ka joma nyalo riembo apiko e area mar Kilimani uniform gi to nyaka orwak uniform no mondiko namba ne e toke. Namba jariembo apiko, namba ne nyaka bede e toke gi nyinge. Nyaka wasechopo kuma koro onge ng'ama nigi arita maber minyalo wachi kawuono. Nikech ka jalni nye riembo mana gache, to gima rachna en ni chal ni jogi nyoseluwe mong'eyo pattern mare. Ni en owuok ga to dhi town to ka ang' owuok town to mane yore modhi go dala. Emomiyo pile pile bende wawacho ga ni kisechopo e level more society bende konego be ibed gi pattern. Onego be ni igwenyo ji matin. Igwenyo ji koni gi koni. Tahinya gima wawacho en ni ng'eni wachomo yiero. Kochopo dwe mara 9 higa manyien, piny ni dhi bedo ka osudo malo ahinya, liet oidho kabisa e weche mag yiero mag ombulu mabiro ma 2027. To jomitiyo gago makowo ji e liete gin jomage, gin jo apiko. Jomitiyogo e dhigo ji magina gin jomage, gin jo apiko. Omiyo jo apiko okawach ni giricho gi te. To gimbe onego gichak nono mondo giwach ni to joma ni kodgi mage magi chichgo. Nikech gimbe ging'eyo joma gichichgo kindgi kanyo. Kidhi e stage moro tiwacho ni anone japiko michichgo ka. Nyaka yud ariyo adek. Onego gikonyre mondo gol mogo mondo gol gi oko. Nono to nek gi aneno ka gidhi biro mang'eny. Nikech josiasa bende sani endi ochopo kuma gidwa chako koni ni liel moro maduong' nitie kama kama manna jo apiko 20. Wang' idhi manyo negi kaka gimadho gimoro gidonjo kacha wigi owuo. To nekech onge mar tich bende Joyce, omiyo kawuono chulo ng'ato mondo dhi ogoni ng'ato magina. Anyalo nyisi no kochop kata 30,000. Ngima osedhi.